Thuon e pacho ka e kind mamoko. Erokamano ahinya, Sharon. Raila nitiere gik mang'eny ahinya mwaparego. Mokwongo, daher mar wacho ni ne en ng'ama chunye ne lor piyo. En ng'ama kichwanyo to ok no obed gi grudge. Nok omag sigu gi ng'ato ang'ata. Kech kwaneno gik mosebedo kotimore ndalo mokalo, baba osego lweny mang'eny, baba oseluong nying, kata social media niendi oseyanye, osetimne gimoro amora. Lakini onge odiochieng' maseneno ka jakom owuok ni odhi e court ama omako ng'ato, ama kata owuoyo kata oduokre gi jok ma osebedo ka chande. Koro mano achiel kuom gima onego bed ni kata jotendwa mamoko onego understand. Onego bed ni ging'eyo ni jopiny samoro nitiere joma ok winj maber kaka weche dhi, to ginyalo dhi e mbui. Gichako wacho weche manono, gichako wacho gik moko dhi makare, lakini dhi kawo ng'ato ni nego ama imako, idhi tweyo. Kata kaluwore gi bills mane nani mane rais mane ker osign chieng' mane baba osenindo. Nok odhi kodwa maber, mok wang'e ni wabro biro konyo nang'o. Nikech wan bende rowere, wan gi voices wa ma seche ma wawuok ma weche ok dhi maber, social media kanyo ema waneno ni wanyalo timre nade, ema wanyalo tere grievances mekwa, wanyalo tere ywakwa mondo winjwa. Nikech mondo mi idhi chop ir ker ni koro awuok awuoka kenda nadwa dhi wuoyo gi ker, ok oyot. Koro kanyo e kuma wanyalo rome to wandike gigewa kaka wadwaro ni japiny ni ker owinjwa. To kochopo kuma koro gidwaro loko chik ni kitimo kamano to mano itimo kosa ni idwa tweyi. Mano gima ok gima ne jakom omiyowa freedom. Gima chielo kendo manyalo wacho en ni baba ne en ng'at mane odwaro ni ji oriwre kanyakla achiel. Nok oketo nitiere nini, nitiere meeting moro mane nitiere kane pok onindo. Nowacho maber ni wang'ire, kik wang'ire kaka community, wang'ire as Kenyan. That is the first thing monego bed ni bede pachi. Nikech Kenya kae wan ok wan joluo kende, nitiere kabila moko. To ok wanyal bedo ni wan koro wadwa keto mana lweny gi gatwara gi jogot nikech koro gik manotimre e gine ndalo mokalo. Agombo wuoyo gi jo piny Luo. Weche mag anjawo gi goruok gi dhawo manono, gik manotimre kind Odinga gi Kenyatta, waweuru chien mondo wadhi mbele. Ka sani wawacho ni jogot ema noketowa e sirkal, to sirkal ni jomoko wacho ni ok odhi maber kodwa. Baba nyocha otemo bedo e sirkal mondo mi okwe weche mane dhi maricho. Nuneno nyithindwa manonegi, Denzel gini, manok o deserve mondo mi odhi e lo. Nonegi. Magi gik manomiyo baba owacho nang'o? Watimre nade akel kwe. Kelo kwe ni nok onyiso ni baba oweyowa e sirkal ama baba owacho nang'o ni koro Ruto en ng'ama ber. Kata ochopo ni wadwaro ni mondo nini, wadwaro ni mondo weche odhi obed maber, gik moko change mondo kila ng'ato oyud haki ne, jopiny obed treated maber. Nyaka bed ni wang'iyo ni kata ka en ker ma sani mobet ni, odwa tiyo kod jopiny nade. Going forward, nikech most of the things mane timre Kenya ka, baba ema ne neutralize. Baba ema ne strategize to nong'e ni ka dhi marach tineno ka otimre nade okwero. Ka nineno dhano dhi marach, ji wuok oko wacho ni baba wuogi, baba in kanye, baba while you away this happen. Koro mano ema wadwaro ng'eyo ni to ka wadhi mbele, ng'ama dwa donjo e wuoche Raila, ma be ang'e ni onge, ng'ama bro fit e wuoche Raila. To sani, gima onego bed ni wang'eyo kaka jopiny Luo, onego bed ni wang'uono ne jok manosekoso nwa, jok manosechwanyowa, jok mosedwanyo weche maricho kuomwa, mondo wang'e ni going forward, moving forward, how are we going to make Kenya better and Luo Nyanza as whole? Nikech Raila ka ne en ng'ama nok mak wach gi jogi, uneno kaka joka Bimbe notimre kode, nuneno kaka sirkal otimre gi baba. Ne wasiko waywak to siko chung' achung'a, baba otho kata yweyo ok oyweyo. Nosiko en oko, odhawnwa tear gas, bunde, chieng' moro odwa nege koa go siasa, ndalo maandamano. Nyiso ni jakom ong'e maber nang'o, ng'uono inyalo ng'uono ne ng'ato, kata ka gitamre lokore. Wang'uon negi uru ne gitimo kosa. Lakini kik watimre nade, waket makosa ni koro bed ni ni pod wadwa dwanyo pod wadwa winjo matek nikech jokanye jok moko noketo nokelonwa makosa. Koro akwayo oganda Luo, waweuru weche manono mag dhawo gi jogi. Wabeduru ka jo Kenya kanyakla nikech jogi pod watimo kodgi biashara, pod nitiere moko makonyowa. Koro an weche mag dhawo to ok anyal wacho ni baba ne support, nok support kata. Mondo mi wamiye luor, mano onego bed ni waketo kando. Gimachielo, kwe. Kwe kelo dongruok. Kendo kuma kwe nitie kuma Nyasaye be nitie. But ka kuma koko nitiere, bro kelo akela weche manono mag tho gi gik mang'eny. Onge dongruok ma bro biro kata kaluo. Bro bedo mana shida, shida, shida. Koro an akwayou wabed gi kwe to wabed kanyakla. Wang'uon ne uru joma nosechwanyowago. Mondo wane ni koro kwadhi mbele, wadwa dhi chung' nang'o. Erokamano. Mana kamano, bende wang'e ni kinde neno mano mar migosi Raila Amolo Odinga obed neno ma bende notim e paw tuke mano manyayo juma mokalo e kinde mar state funeral kanyakla kod neno ma bende notim e kinde manitimo ne kopo mogik mano chieng' Jumapil. Wach ma bende thoth oganda nawacho ahinya nya jotelo ma bende koro naloso ne en kotenore kod kaka migosi Raila Amolo Odinga ne en jalno ero ma jang'uono, jal manowero jimbo kwe e kind mamoko. Akeni